Mana kamano nyakona mga juang kamora mora mitira kautulu makene marua kie chenro ma bende wachako gisani maduondo nagi chenro makolo kachajo telo mopogore kendo kwago mbaka kagi nyiswa ni to telo ma bende ge telo nchono ni kroga juang gisani wan kande kachel kod migosi George Ondere mayan kachaja komar NGCDF ma Kisumu East Constituency ni kroga juang di nyiswa ni NKHN jal ma bende koro pesa donjo kume tokeo pesa di nyiswa ni to Kisumu East chalona jukura mgajwange wechego maga telo maber wadhi go mbaka kunyiso ni to ang'o momiyo bende oganda mathoth kata oganda moko bende wacho ni koro jatende mano Shakil Shaber koro nyaka dhi dala ni koro mga yuang to nitie oganda moko bende wacho ni Shakil maka otelo mema wan koda kane mondo nyiso ni to gie sechegi to chalo nade nyakoro mga yuang kachiel kod apis margi ma Kisumu East ere kaka gisekonyo oganda to kang' mane ma bende giseketo mbele kanyo madhi miyo oganda bende koro chak wacho ni gidoge apis ni koro mga yuang med mana kete chunyo nagi TV tarik 14 dwe mar abich higa 2026 kama ta chenro ni enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 mato chuny onagi TV luwe Facebook page mara chuny onagi TV TikTok chuny onagi TV kati subscribe YouTube channel mara ma chuny onagi TV akathul makene marwaki kawa chako chenro ni yero machalo koda kamandi ilongo ni Jakom mano an Jakom NGCDF Kisumu East Constituency koro nyango wuon mogo onyango wuon mogo Shakil Shabil kamano ero kamano kuom rwaka Steve mor kod chuny onagi gi tich ma utiyo ero kamano mano mokwongara ka othul makere mondo mi achaka mi ma kamera mari nyisa janeno ni to eyo machuok ni to iriyo nade Kisumu East mangima oriyo nade ero kon an ariyo maber kendo anyalo wacho ni wadhi maber dodo kanya wacho ni ji tedhi maber nikech nitie joma nigi midekre to jomoko bende gi liete so ng'ama nigi liel ok nyadhi maber nikech an gi gik machande mapek but generally wadhi maber nikech mago te to nitie kuonde duto Kisumu East kende wangima wan gi tich matek ahinya e ofis nikech nche waluongo jowa mang'eny mwadwa ni mondo wachul negi SHA so mano wabiro dhi mbele kaka wadhi ero kamano kwa chaka kanyo we kanwa wuok ko chaka di ndalo mokalo ka chadwa chaka jaka mondo nyisa na Kisumu East ka gi joma bende ne chenro ni to okang' mane musegoyo ber mane bende koro jo Kisumu East koro neno gi sani ero kamano wasego okang' maduong' nikech wan gi gik mang'eny ahinya mwatimo sani kana wuok kana winjo ka wacho mar chudo ne gine ne jothurwa e wach mar okumba mar thieth kendo sani wayawe malach ahinya ndalo cha ne wakawo joma ne gi kido mag ng'ol mine ma ol jodongo be ma ol gi single mothers kawuono koro kendo wayare matin wadhi kawo kendo walendo oko ka nitie mtoka mwaketo malendo redio ni mama dala waka be lendo wadwaro wasefwenyo ni nitie nyithindo mang'eny ma pok ochopo higni 18 osenyuolo nyithindo kendo gin gi pek ahinya miere kuonde ma gintie kod single mothers bende man gi pek nyuol wuon nyathi onge kaka thiedhri kode bende onge timni te wakawo sani kendo wadwarogi kendo waselendo kuonde te ofis opong' ji biro mondo gi register wadhi chulo negi okumba mar thieth nyithindo machuo to we kanye nyithindo machuo to konyuol wawuoyo kuom joma nyuol man gi pek mag nyithindo machandogi but nyithindo mar chuo nitie madhi donjo kuonde kama wakawe jo bodaboda kata yudhe mantie sidienje mopogore opogore kanyo apane nyithindo mag chuo donjo but awuoyo kuom nyithindo manyiri monyuol nitie nyathi ka ng'ato pok ochopo e teen en nyathi so nyathi onyuolo nyathine koro wagi jok ma team ma wadwa konyo wadwa concentrate sani kendo wan gi pesa mabup ahinya mwadhi chulo negi manyisi nyithindo monyuol matindo gi kwan gi ng'eny ging'eny kaluwore kaka wasenono mwayudo kwan gi ng'eny wan gi nyithindo mang'eny moko nyuol kapod nie primary pok ochopo e teen gi nyuol moko kuomgi be waseiko nyaka motho moiki kan e sagi mag nyuol go nikech complications mag seche mag nyuol so jogo te wasewuok negi oko kendo wadhi ginene gin ng'eny ok Kisumu East kende ging'eny e Kenya sani nyithindo mang'eny momako ich kapod nitie primary school moko be nitie mochopo e secondary bochako chwanyore kamano gin go te wachudo negi sani ang'o manyakelo ma maybe akang'eyo ni olruok kata ng'one kech ong'eny
ong'eny ahinya. Sani ong'eny Sani ong'eny. Kanyalo paro maber higa mokalo kapok wachopo Desemba, ne waiko nyithindo malaro 6. Emonyuol e skul. Moko ne otho kanyuol, moko be onyuol to we nyithindo, gima chalo kamago. Notimorenwa. So mano omiyo ka ne wanono maber to wayudo ni afadhali wakonygi nikech moko kuomgi odak gi dege to gin gi pek no ting'e ngima mar dayo kaka obet gi nyathi mane dwa dhi somo. So wadwaro ni mondo wamigi hope. Yes. Magi seche gi kopogore gi man tiwacho ni jo Kisumu East uketo okang' mane machalo nade motenore kaachiel kod dongruok gi sani? Dongruok ma kama wuone koso dongruok machielo ma Kisumu East ya dongruok ma Kisumu East watimo nikech ung'eyo gima kata in ing'eyo gima Mabunge timo. Wenwa skul, wenwa weche mag security, to wenwa weche mag somo. Awache kama be kelo skul. So wan gi pesa mag somo masani wadhi chulo ne jo grade 10 kod jo form 4s. Wan gi around 24 million mwadhi chulo negi sani. Nje ne gisejaso form kendo nje wasetimo vetting ma next week check wuok mag nyithindo. The 24 million wadhi keyo e Kisumu East kod sikunde maoko madala waka. Yeah. Basa dino nitiere jogo mabende ywak ni imiyo omenda muchiwo ne nyathi nyalo romo adika? Wachulo siling 5,000 ne nyithindo mantie e secondary. To university wachulo siling 10,000. Nitie jomoko matimo courses kaka joma nie KMTC, jomoko be ni Teachers Training College, gini wachulo negi siling 8,000. So wapoge kamano. Ma ywak onge chiwo mag basari gi? Ywak to koro kanyal wacho ni kia nang'o nikech ng'ama ywak onego bed ni biro e ofis to wacho pek moneno. To ka nitie ng'at ma ywak mopogore gi mano be ok wanyal tame, but wang'e ni watimo maber. Yeah. Utimo maber? Wan watimo maber. Dikoro ok watimo maber. Onyango dikoro ok odok di ng'wen. Dikoro ok nyalo bet notimo marach ne gi jo Kisumu East to pod inwoya. So wang'e ni watimo maber. Onyango gie sani ma koro tam maru mabende koro rumo ni ang'o gino mabende nukete budget mar neno ni jo Kisumu East oyudo higni 5 ma koro rumo ni tam nene? Gik mwatimo gin gik mwatimo pile ma wabunge timo pile. Wan wagero sikunde ma mano imiyowa pesa ne, wagero sikunde, wagero offices mag chiefs mago imiyowa pesa gi, wagero police stations mago imiyowa pesa gi, wachulo ne ji okumba mar thieth mano imiyowa pesa gi, kendo watimo kaka koro wagero polise mawinjo ka jomoko go ne complain mano bende imiyowa pesa gi. Tamor nikech polise mwagero ne gigi to wacho ni Kisumu East kende kama ber tiye nikech giyudo udi ma onge kuon mamoko. Mano be momiyo ka IG osiko biro ga kendo omor. Kinyalo paro chien kata inyayudo ni Kawas police station ne nitie e Kisumu Central. To nikech ber gi tich maber mwatimo kanyo yande ne IG obiro yawo chiga. To nokono medowa another police station mondo wachak walos kaka waloso East. Moduoki Kawas police station e Kisumu East. Kaka nodwoke no be kaka wagolo 37 million wasegero ot moserumo kendo sani wadhi timo fencing mar Kawas. So kidhi Kawas ok en Kawas moro ma higa mokalo cha, en Kawas ma kawuono ochope okang' ma police stations ma Kisumu East. So jok ma ywak biro medo ywak nikech gima ber ne jopiny nyaka pod watimo. An mano wang'e ni dhi duoko nyaka wach mar insecurity dhi dok piny. Joma wacho ni kor komedore ka kia kuma gidake, wan wang'e ni odok piny kendo jowa mor gi tich ma Onyango wuon mogo tiyo. Ok samoro ginyalo wacho kamano kaluwore bende gi achiel 2 3 ma samoro timore gwenge? Yes, but kaide nitie maundu moro mane timore e kor gweng', wakaw kata sublocation moro kata koro wakaw kata Kolwa East, maundu moro ne timore kapok polis ne onge. To polisi obiro ma station ino ka polisi tie 30 gi wiye. Nyalo bet ni maundu pod dhi adhiya mbele ni ok dog chien, be mano adier? Kata in kiming'ang'a gi pachi mar dhano. Kama nye polisi onge maundu nye nitie. Polisi donjo kawuono 30. Maundu ni kor kali. Mano be adier? Mano ok adier. So wang'eyo ni nitie dok piny mar insecurity manye Kisumu East. Mano wang'eyo. Kendo wayudo mano kuom jok moyie ni bedo polisi e Kisumu East ber. Joma ng'ur be biro ng'ur ang'ura ok gibitamore ng'ur. Yesu nong'ur ne. Wan dhana. So watemo. Iwacho ni weche mag nderni ok osebedo koloso ahinya kabisa Kisumu East ni chien kabisa.
ok ni Kisumu East ni chien. giwacho. Kane an ka, mokalo, na wacho ni gidhi nyaka Kambadi, ma sani minister mar finance, gidhi gine ndara. Yana dhi kuno gi mitoka, iwe mitoka ku, tiwuotho mikal kondele gi tiendi, ndara rach. Ok chal gi Kisumu East. But gima ng'eyo ma jodala wa otamore yie, en ni ndara to nobedo devolved, mobire county. But wan gi ndeche ariyo adek ma wanyalo timo kaka constituency, but ok wan gi pesano wanyalo kwayude kera to wanyalo tiyo kode. So mwa ndiko kaka constituency, ndiko ne county mondo wayude, nitie barua miluongo ne letter of no objection. Koro ka wan gi ndara moro mwayudo pesa moro kera to wadwa ni walosi, to wakwayo county ka giyie. Ka gimiyowa that letter to waloso. Mane gima yande watime ndara madhi ong'adi, mane gima yande watime ndara mabende ne dhi Gita. But ok wanyal wuoka ni wadhi loso ndara, waonge gi pesa no. Ang'e maber ni onge constituency man gi pesa ndara no. Ikwakwaya. Ma kagiwacho ni ok utem to uneno ka utiyo gi gima nie budget maru. Wacho ni ok watem to ng'ato ok nyal wacho. Nikech kwa loso ng'adi donge watemo. Kwa loso Gita donge watemo. Onyango nyicho otimo nyocha ni chanjo loso nyaka madhi tido, nyaka madhi ginende rabuorne, mano be oloso ga. So kwa wacho ni ok watem. Sani giricho nikech koth chwe, ma kata ndara molos kawuono rida ka kiny, koth oywayo dhi kode. Aparo ni jowa pod ok ber ahinya loso drainage system. Omino kata ka pi, nikech ineno kopan ndara to ndara oleng'ore ne, kata koro pi kobiro to yweye dhi kode kamano, koro jopiny thagore. But wasetem. Yes. Weche mag somo awinjo kimulo kandi, to achiel kuom wechego mag somo bende ma piny samoro wacho ni ok ane ka bende dhi maber ahinya. Kinyalo lero ne japiny, nyise sen ma chuno na gi TV, ti gigo ma bende samoro ji wacho kuom ma samoro pok agiyudo thuolo ne jal ma bende nyalo biro kaka koro ibiro ni, mondo mi ler ne oganda ne magi ma bende samoro watime wechego mag somo kopogore gi wechego mag chiwo basari. Wach mar somo kopogore gi chiwo basari to ok mana sikunde mwagero ni ji. Wagero kaka koro sani wagero classrooms sikunde mang'eny. Wan gi sikunde malara 12 kuom sikunde 50 gi wiye mwadhi gero negi sani. But 50 gi wiye no ok owacho ni machien kucho nja pok watimo. Kana biro kano alando gik mwatimo Buolo, Gumbi, to kod Dr. Lo Gumbi, yes, to kod Okok. Ma wagere dom to kod ginene dining bed. Mokao million, nitie ka mokao 19 million kaka Gumbi, okao 20, Obuolo bende okao 19. Mago pesa. Mwagere kendo gin gik ma awacho ni sani gisechopo almost 90%. So mago gik mwatime somo. Wechego mag thieth. Weche mag thieth to mano okumba mar thieth ema wachulo. Osiptal no osegol wae. Koro mana jopiny ma Kisumu East wachulo negi okumba mar thieth. Mano ging'eyo. Kata mana sani nyocha ne wachulo over 5 million ma nyocha ne wachudogo. Ne watero list mag ji malaro 2,400. But ka duoko biro to nyo duoko biro ni jomatin 600 ema nying gi okalo maber. Moko gi nyewa wijo negi issues. But momiyo jowa sano dicha inyo fees. Wagocho ne ji jok manye negi issues go mondo gibi mondo ler kargi no mondo duoke mondo gi thiedhre nikech pesa twasegolo. Wadong' gi dweche matin to wadhi e yiero, ma bende koro ji dhi e yiero kacha ma higa 2017. Ang'o ma bende samoro utime gi sani gi thuolo modong' ni ma ukelo ne jo Kisumu East, kata chenro ma bende koro nitie gi sani? Madok kor mane nikech asenyisi gik mwatimo. Asenyisi gik mwatimo. Gik modong' ne gin kothe mane wamiyo ji, mano ne wuok Agucho Nyango. Kende mano ok tim gi CDF. Mano timo kaka mbunge. Mar pogo ji mogo no mano be mare mar mbunge. Kata machielo mano miyo de ongede gi gik mamoko mano bende mare mar mbunge. Na nyisi ni en kod foundation ne moro miluongo ni Sasa Foundation. So Sasa ne ma gero ne mine udi, ene mane onyiewo ongede, en bende ema nyiewo kodhi ma ji pidho ne. Timoga buche, but mano ok tim gi CDF. Kaka CDF waonge gi pesa no. Wan gi pesa basari, wan gi pesa mag projects. So a total of 192 million mimiyowa ipango nwagi kaka watiyo kodgi. So onge kinyalo muoch kode
midhi los kode ndara, ni ndara rach, ni ji ywak, to onge ka kodhi kalo nikech mondo project otim nyaka water proposal marwa Nairobi. Korka gi approve and then watim. So kinya tero mar ndara nikech ok omiyi pes ndara. Ndara wanyalo timo gi kera kama bunge okwayo kasto imiyowa gi. But waonge ndara mochung' ni maro chon ne wan gi gita kaseta to mano be yande chako gole lweto. Mane mwese kete ginene no olose gi concrete. Mano mamiyo koro jo Nyabundo nyalo dhi mayot. Mano ne pod ndara ni e lwetwa. Sani osegol ndara e lwetwa. So konyalo timo moro to mana kaka nyisi no okwayo. To okwayo koyudo pesa e kera. Mane gima dhi mbele. Koro okwayo. Okwayo. Kwa ng'iyo kacha bende nyiswa ni to sama bende koro iwuotho e gwenge ma sama umiyo kacha oganda kata mana japiny ma Kisumu East chenro moko achiel ariyo adek, ywak iwinjo ka samoro wuok gi kanye? Gima nitie ma bende kata kane wadhi e buchewa mag NGCDF ne waywak ni kaber to nego med pesa mondo mi wanyalo kwako kama lach kawa gero kata mana projects. Kich gima timore sani kuom sikunde, for example kaka wan gi secondary schools 16. To inya yudo ka pesa ma wan go ok nyal bet ni project nitie sikunde 16 go te. Inyalo timo 3 to 10 gi wiye ka odong'. Kendo higa machielo chake timo 2, 10 gi wiye go odong'. Koro luwore kamano. Koka wabire primary schools be ma begin almost 50. So then 50 ne be kitimo kato kok to buolo dong'. Kitimo buolo to ng'adi odong'. Kitimo ng'adi to gumbi odong'. So kamane kaka watime. En ma chung to matimo. Kitimo ma yor chimbore chake timo. Emo ng'asa moro nyalo budho. Ji nyalo neno ka gima budho kapok wachopo kargi. Mane kaka watime nikech ka wadong' gi 50 million to in gi sikunde 60 gi wiye. Ere kaka idhi pogogi. To wan wagero ga 2 classrooms, sam wagero 2 classrooms nigi 3 million. So 3 million gi kigoyo gi sikunde 50. Kine kidwaro pesa mang'eny moloyo gima in go. So mane momiyo watimo matin to wadhi. So kuonde ma pok wadhiye, ok ni pok wadhiye ni onge gima wasetimo. Wasetimo to pok wachopo kata wan wawegi kaka wadwaro. Nikech ne waseamua ni koro wadwa gedo kochomo malo nikech gedo ma kawo lo malach wach ni ka koro bangalo odwaro lo malach, lakini kwa chomo malo kuto koro onge wach mar lo malach to kuno onge ng'ama ilaro godo. Then mondi ger kamano kaka wagero, for example wagero wandiege, wagero 3-story buildings manitie classrooms mang'eny 12. Kata kaka wagero Dago Sabir modhi malo lo tin but school odhi gine odhi malo. Koro konyowa maber moloyo. Lakini ok inya gero sikunde lego 3 dichiel. Nikech gin gi pesa mang'eny. So ipango higa machielo gi higa machielo. E kaka watime. 2027 wadong' kacha gi dweche matin to wadhi e yiero. Pap chalo kodu nade? Wan waonge gi tabu. Wan waonge gi tabu. Wasetiyo jopiny dhi ng'iyo scorecard. Kato gidhi go ombulu. So joma wacho weche mang'eny go be wagombo ahinya ni mondo ndalo no chopi. Mondo ji odhi go kura mondo uwi ma winjo Kisumu East orum. Ng'ato ruko gi uwi ka gima nyore ka Sakelo chako tich. Sakelo nochako tich almost 20 years back. To jogi nuoye ga nuoye. Jo Kisumu East ofuofo machal nade manuo mana ng'ama rach manono ma ok ong'e tich. Ok apar ni jo Kisumu East chalo. Kiwacho ne ng'ato ruko gi uwi mane mogoyo ka? Uwi ni onge gimitimo. Onge gimitimo. Ni kiny ka onge gimitimo. Ni onge sikunde, kia onge ndara, kia onge. Giwacho nyaka osiptal mane osegol e lwet bunge. Gik ma onge tich. Ema miyo akwano gi ni uwi. Kech gin gik ma onge ok gidonji. Ando ka par ni mano be dhi konyogi. Ka wachomo yiero. Yiero no nego bi kata kiny. Jopiny owuok golo Shakil loko. Jopiny to ok nyal moa kuma. Ka gigole wanane. To ok apar. Ok en tich mayot. Kech pod wawinjogi. Giwachonwa ni uti weti pok waneno. Koro ka giwacho pok waneno to ere ng'ama wacho ni gole. Ka in midwa gole di pakori kendi. Joma dhi mi gole wacho ni pok gineno ng'ato. Ere kaka idhi gole. To rallies mitimo gweng'u Kisumu East kacha ka ok agimul japiny. Rallies mitimo Kisumu magi jogi be dhi rally jogo gidhi maliete. Pok aneno ka gidhi giloso rally.
Gilosi ok gilosi. Ok gine ma giango loso. Rally noselos Kenya gi Raila Amolo Odinga. Kibos ka. Sakil pod nodonjo donjo. Ko kawuono Raila no onge hai marach. Ere kaka gidhi tonyo lwetwa. Ok ane. Nitiere ka medruok mag jogo ma bende okawo kura, jogo ma samoro ne ok ogo ombulu kacha, jogo matindo ma bende ne iwacho mondo gikaw kura. Nyisa ni Kisumu East gi sani bende nitiere medruok mag jogo mosekawo kura. Nitie medruok mag ji kepa ahinya Mamboleo, kendo IBC nyosekeyo ji modhi nyaka ka gi kacha, points mopogore opogore, ji nyosekawo ombulu. Wan be waparo, wasego mbaka gi mheshimiwa, ni mondo wabi walos mpango gi jo IBC mondo watere machiegni mogik ne jopiny. Mondo ng'ato ka ng'ato obed ni nigi kura kato gidhi gigo. Mondo ombulu obed mang'eny, kata kidhi bol ne ng'ato ombulu obed mang'eny. Mano to waseikore wadhi timo. Kwaweyo ma jo IBC timo sani. Wadhi timo mano. Nitiere koro kineno kaka bende kaka siasa ochacho, gimomiyo apenji mano, ineno ka bende rowere ma samoro sani wuok oko mang'eny kendo jogo ma bende koro go ombulu, ineno ka kwan gi omedore maberie moloyo. Ma ineno ka bende nyalo kelonu kacha ng'ikni moro e yiero maru manyien. Kata rawere kawo kata ok gikaw, rawere go gin ji miwuoyo. Onyuolgi gi jok ma gonwa go ombulu ndalo duto. Rowere go be mwachudo negi ga. Wachudo university, wachudo secondary school. Ok rawere gi. Donge gin rawere gi. Ere rawere machielo madhi bet ni pok obilo lwet Onyango. E ot ka ot mantie Kisumu nitie gima Onyango osetimo. So mage jok mwadhi wuoyo. Kato gidhi wuok oko mondo githegwa gi uwi mwawinjo kagi. Kar sa ariyo thek osebet. Watieko koro wadhi. Ang'o momiyo udwaro komne ma 2027 kendo higa manyien? Mondo watiek gik mane wapango. Wapango gik ang'eny mwadwa dhi timo. Wan gi sikunde mwasechako gero kochomo malo wadwa tieko gi. Wan gi sikunde mwase identify koro wadhi keto kaka koro Gumbi to go Buolo to go Kok. Wadwa ni waketgi mondo koro kata kwa to gi Kibos gibedo boarding. Already gisechako. Nyocha wasetero kitende ni 200 Kibos. Dr. Alogu be wasetero. Buolo be kwa sitieko gedo wadhi tero. Kok be kwa sitieko wadhi tero. Japiny wacho ni mheshimiwa osebedo komno kuom terms moromo. Mondo mi ochako we ng'ama chielo chako teme. Moromo tadi. Wach mane mang'eny. Imbi winjo ka giwacho. Moromo en adi. Ng'ato wach ni ng'eny. To ok ni moromo. Moromo en adi. Moromo nego bed adi. Gine mune giwacho no. Nikech wan wabiro dok irgi. And gine ma gidhi amua. Kage amua noromo. Wadhi duogo dala, wadhi gone gi yiero kamane kecha adier gisemiyowa. To ok wanyal wuok ne ng'ato go koko noromo. Oromo nade? Ja Kisumu East ema dhi wacho noromo. To dhi wache debe be kwasego mbaka. Ok wadhi wuoka ni to wadhi dala. Wadhi wuok e debe. Wuok e debe. Debe. Koro ng'ama neno ka wuoyo romo. Jirare debe. Kech giwacho ne Shakil kosetimo tiyo maber kabisa ne jo Kisumu East. Deber kano dhi lemo moro kata mana mar oteme governor moro kata mana senator moro mondo we piny kande choko jomoko chako kawo ka. Mano bende pachgi, but gimang'eyo, wan wadhi tieko tich gi Kisumu East. Mheshimiwa kosetieko tije ebe koro nyalo dhi yweyo. Mheshimiwa ok dwa lemo mamalo. Mheshimiwa onge gombo mang'eny go. Ji mang'eny osethagore kode, no biro dwaro gavana, no biro dwaro mano paro mapok obedo. Wadhi tiyo Kisumu East ma. Ka nitie wach machielo wachopo e aora moro, wabiro chikore aora no kwa tundo. Sani wan Kisumu East. Koro ng'adwa biro Kisumu East, obiro ar kodwa. Yawuot Kisumu East osewuok nuoko kacha onder. Apano neno gi. Mago ga wang'iyo go. Nitie joma osewuok kanyo ng'eny nyaka nene gibiro kata gigiro to gidok. Wang'iyo kodgi gin. Mowuok go te ma ok e higgi mokwongo mar wuok. Gisewuok ga. To gidong ga. Kata kawuono gibiro dhi dong'. Nikech gionge gima rach mogik machando jowago. Gionge gi gima ginyiso jopiny mochomo yo. En ma osebudho. Moko ni muhindi kiang'o. Mano ok ema japiny dwaro. De ginyalo biro to giwacho gik ma gidhi timo ne ji. Mopogore gi ma Shakil timone. To gi kuma gidhi yude pesa ma gitimo gigi. Mano nyalo winjore. Kati inyalo biro ni dwa dhi gero ndara. To ndara pesa ndara ti yonge go. Odhi do pesa ndara kayo.
ibiro ni sekelo se budho. Mano be gima dhi loko pach japiny. Budho no, japiny mokete, ok oketore kende. Sekel pok chuogore kuom ji. Jopiny miyega, kendo ji dhi ga yiero, to gigolo, gichiwo ombulu mang'eny, to nyango dok. Kendo ji duogi dhi, ndalo moko ne gichung' mang'eny mane laro mana 20. Ne gidong'. Onyango tiyo. Nikech ma ochung' wacho ni mheshimiwa okosetiyo obedo katiyo ne jo Kisumu East, koro giwuok oko mar mondo gine ni gikelo kacha telo manyien. Ma ka kuwinje ofis kata mana kaka kuothno gino kawe e yor machalo. Mano ng'ama kata ka nenda nyiera. Kowacho ni mwese budho. Mheshimiwa en muindi ok wadagi. To waindi ok ema gol ne ga ombulu. Jorotenge man ka gi jo Kisumu East gi ema gone ga ombulu. So ng'ato be biro gi wach mar jaindi. Ng'ato biya ni mbuge matiyo ne wadwa gole because of 1 2 3. Kata en koro wach modwa ni mondo tim. To weche ma giwacho ka ok gius ne jopiny gik ma jopiny dwaro. Gin muindi sebudho mang'eny. Mogo kiang'o dok India, kia Pakistan. Mago be lokore ombulu. We wadwarare. Mondo gidhi okwano mbuche one. En kombula di to nyango to nigo mbula di. Mogo ne giwuoye ahinya. Mogo giwuoyo mogo ikawo kata mana sama biro e studio kane ji mapenja ka mogo osewuok dhi penjo. Koro mano mar gino bok thagwa. Nyaka joma go kokogo osechamo mogo ne. Ka gin gi liel kendo ngeso liel nitie, liete nitie mang'eny. Mogo kawuono ticha ang'wen mogo dhi nie yodhe. Mogo nie yodhe. Ugolo gimoro monade. Jomo kwayo mogo te ok anono. Kata ka gin lieta 10 kata gin 12 to giyudo mogo te. Nitie ma liete ma 10 madala ka to gi mabede mawuok oko wang'e ni wan gi consequence modak ka to miechgi ni oko mar ka. So ka gin gi liel dala kucho, wamiyo gi mogo gidhi go dala kucho. Nikech gin voters ma Kisumu East. So mogo dhi kacha mang'eny. Bando ok wanyalo we mogo. Mane ma wabiro tiya mwewe ni mogo do. To wago en madhi kode dala. Mogo na nyaka beda en signature marwa. Nyaka beda. Kati iluore u kode. Ok ne ka giluoro wato joma kawo to kawo. Enena ni koro sang'any ni meto to ng'wach mathindo dhi ofis kacha. Pikini oting'e dhi kode. Ng'ato ka ng'ato marwa kendo kolewo to gibandho. Tinde nuchiwoga mogo kanyo bende mopogore gi liete. No. Mogo dhi liete. Mogo dhi mana liete. Nitie joma moko manyalo wacho no pogti mine moko ma elderly man gi rem mapek e mier mago bende ka gibedo identified tioro negi mogo. Mano to nyango timo kata pesa moro matin bi oro negi. Gikonyore go Kech gocho ni mogo to timo lakini koro youth empowerment onde. Youth ka watero nyithindo gi driving, watero nyithindo gi colleges. Ang'o en empowerment mane midwaro? Watero gi driving. Watero gi colleges. Ng'ato somo gima odwaro. Odwaro bedo plumber, odwaro bedo ang'o, wachulo negi pesa. Ere gima idwaro, empowerment midwaro en. Mago unyalo mana wuok e dho candidates, to ok voters ba Kisumu East. Candidate nyalo wacho anything mondo obed ng'ama malong'o. Lakini ja Kisumu East ong'eyo ni wasetero gi driving school, Eton Green driving school, Champagne driving school, watero gi ga miche. Kendo wachulo ng'ato ka ng'ato 18,000. Gin gigolo 2,000 kenda, achiel mar gine PDL to gi commitment 1,000. Modong CDF ema chulo. That commitment ne waneno ni mondo obed nikech kane wachudo ne ga ji moko mbele kucho. To yudo ka kosechudi ne to odhir manager e institution mwachudo neno. To wacho ni ambe jogi okela ka be no kadwar gini. Ta winjo ni pesa moro osebiro ka. Koro ane ng'ane manyo chudna kiwa ng'ade kama mondo kaw nus. Koro manager be dhier kode nikech manager be ok ne receive pesa ne dhi account mar institution. Koro mano nomiyo wang'eyo ni nitie jomoko ma kata ka wachudo negi to ka ngimane ne onge mano. Koro miyo wanyise ni kel gima nyiso ni idwaro gini. So imiyo 1,000. Ichulo kasto wachudo ni 18,000 modong. Kaka watime. So miyo wasebedo ka koro wakawo mana jok madwaro kata sani gisechako biro mang'eny ofis mondo tergi e driving.
So ere empowerment machielo midwaro. Kani idwaro bedo plumber to wateri e college. Wachulo ni dweche 6 some ya. Idwa bedo mechanic wachulo ni. Ere empowerment midwaro. Jogo wuoya we gibi. Jogo wuoya. Watimo mano kata mana sani nyore Korio katero 1 point something million obuolo vocational training college, watero pesa Kianja vocational training college, watero Chiga iluongo na Doc Consolata nyocha kawuone Korio. To mano wachulo na nyithi Kisumo East. Gin nyithindo mang'eny. Ere empowerment midwaro. Nitie nyaka Kolwa Central kabede nitie ginene polytechnic machielo. Nyithi Kisumo East nitie. Wachulo negi pesa. En empowerment mane midwaro. Steve. Make mana gi kanyo wadhi break matin kang waduogo to wadhi chamo kacha ute mag janeno machuno nagi TV nyakoro mga jwang pono ne kacha gi ute mora mora madego mondo mi penjo kacha kata mana penjo mora mora wan kande kachel kod migosi Jojo Nder ma en kacha jakom mar NGCDF ma Kisumu East nyakoro mga jwang ka bendo nyiso kacha ne 2027 pod gidoke debe kachel kod mheshimiwa Shakil Shaber waduogo bang samachuok. Twa gi timbewa joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha chuny onagi TV adundo jaluo. Wakano chenro machalo kaka dund onagi ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa kendo watu wakodgi kanyisi wanito ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny onagi TV adundo jaluo.
achiel kod iluongo ni jakom George Onder mabende tiyo apisno mar Kisumu Central, Kisumu East Nyakuram Gejwang', en kata jakom mar NGCDF kata mana CDF Nyakuram Gejwang', kendo osenyisowa kacha kaka gichiwo kacha omenda ne jogo mabende dhi skul, giwacho kacha kendo maber kabisa ne gisebedo ka gitiyo ne oganda, kendo gino mabende nyalo buogi onge 2027 gidonje telo kata ng'oma timre giwe mana 2032 mano. Mano. Siasa gore kama G1, siasa gore kandi mawacho mana ni kuro wang' ni Kisumu East dhe. Onge. Okwaneno, podi. Rally magwok wane ka u defend seat maru, ulenga. Steve, pod wadong' gi higa achiel, gi dweche malara 5 kata 6. Pod wan gi pesa mar sirkal momiyo watiyogo. Kendo pod wageno another financial year midhi chak miwa pesa ka. Wawuok wadhi ko siasa. Wan pod watiyo, karom dwe mar 5, 3, 4, 5 next year, wabiro wuok oko. To sani to pod watiyo. Wan gi projects. Kuna kaseche go dhido kusedeko. Wadeko nang'o malich matimore Kisumu East mamiyo wadeko. Ere ng'ato madiang' wach makane wadeko, en ng'a? Jo ODM ni kandie gi Muluor Aduinya. Iwacho ni wang' ni zoning itimo kandie. Wan bende gi ja UDA party iluongo ni George Ayugi Mbuta. Yes. Wan gi kijana kandie be iluongo ni Philip Pande. Yes. Magi jok mochung' e wod Kisumu East madwaro telo ne. Chama nyalo konyo. Pod nitie nyaka Ogendo be nitie. Yes. Kwano gi ok rach. Tado na nyisi Steve. Kata mana in sani kidhi ka uchi nyaka yawuoyi teri. Ok inya dhi kendi. Yawuoyi nitie kanyo mamoko be opugno madwa mana ka ng'ato ok ong'iyo maber to we mana ni en e or. Kare Steve e or. So jogo wewa oterwa wuotho kan gima rach. Anapidho ga gwen dalana. Tinyalo yudo ka gwen kok. Gwen chako kok mamoko dere be. Tie madere mang'eny. En nyalo wuok kata sa 6. Oklo kok. Okani idwa ni wuogi mondi gi kok mar gwen mokwongo. To kichiko iti ne thuon mokok. Inyalo wuok e odi sa 6. Kiwe ni sa 11 oromo. So nitie gweno mong'e kok. Kendo ng'e sa mokok. Kokok to piny ru. So madere gi weuro dere. Pimogi gi gwen machalo maga ka. Kech awinjo ga kokok kora pira ba kok sa 6. Endo kok nang'o matimore. Kech gweno kok ga ni piny koro timore nade? Oru. Maga duwigi ni ka mag gwen madere. Gin wewa gi kogi sa 6 samoro kata sa 5 kata sa 4 otieno nyalo kok. Chon ne moko mago no wuondo wandalo machon kane pod wabiro town ka wauso gik moko e town ka. Wawaro to wabiro wauso ka. To wachulo go fees. Jomoko kumo no puonjere kendgi. To ne wawuok gi gweno madere. Gweno madere. Kane wachopo chon ne nitie kama koro ogere showground ma mambo leono. Chon en bungu en yo mibiro go ka. Piny no imore. Koro piny oling' thi kata gweno makok be kotimo nade? Onge. Nindo noterowa e Nyabende kanyo ne wan yawuoyi 3 wating'o alot wabiro uso town. Nyaka ne gweno hie koro kok. Kar sa monego koge 11 kae. Eka ne piny koro waneno ka piny yawre. Ok na chaka yie gi gweno madere. So akwana duwigi ni kamano. Nyaka gwen madere bedi kama pith nitie maber. Nyaka gwen madere bedi. Ng'ato ok wuogi gi gwen madere ng'ama ong'e sama thuon gweno hie koke. So nyango biro koke sama owinjore. To jok Kisumu East biro wuok oko. Dhi go ombulu. To ok magi. Pande gine miwacho go. Pande be kane ane da advice odhi dwaro MCA do yudo yo mayot. To Kisumu East bunge gina gwen madere. So kata giwuok mang'eny. Chama mar UDA mabende en koro party mar ker ni ok onyal bugo. Gimo buogo wane onge. Chama ok ti, dhano ema tiyo. Dine chama tiyo di koro chama tiyo Kisumu East. Nyango wuon mogo tiyo gi independent. Yugi gini go biya. Wan bende wane UDA kuongo. Ere ng'ama onge UDA. Ji sani ok ni UDA ji te. Nyaka wanga gini ma jokombe mag ODM. Pako Ruto ma ja UDA. Ere ng'a onge UDA. Ng'ato ok nyal buogo wanga ni ODM.
wang'ani ODM. To biwinje ka kowuoyo kuom tutam. Ji nie UDA. Ji nie UDA. So mago ok nyabwogowa. Gibi abia. To ng'eny gi bego be ok dhi bwogowa. Ng'eny gi ok sani wan e chama mar wan e broad base ma bende koro ODM gi UDA tiyo kamoro achiel. Manyiso ni chal ka gima bende koro ODM nyalo do sir koponi wach ma zoning chodhi kech gidwaro kombe kandie. Adui ma bende koro en kacha loyalty mabati nyalo party komiyo tiko kacha to chal ka gima Kisumu East nyalo dhi. Bende lembo maduong'. Wadwaro ni adui no yudo tiko. Ka en otiko midhi chiw gi jopiny to wadhi nyiso jo Kisumu East ma jowa mondo dhi oriedi mondo adui yudo tiko. Mondo warad kode e debe. Lembo maduong' dwaro mano. Ok ng'ata. Lembo maduong' dwaro mano nikech goge ni mbele. Ni oseyudo. Lembo maduong'. Kimiyo ji kaka ne gimiyo chon mimaya timicha mano to koro waonge gi teko mar mondo wakonye. To kadipo ni jopiny ema dhi go ombulu mondo ja ODM oyud tiko. An ondere ma jakom kendo mar kampen mar Mheshimiwa Shakil Saber. Adhi nyiso jothurwa ni miura adui ombulu mondo oyud tiko mondo warad kode debe. Adhi chair that campaign. Kendo adhi wuoyo gi jopiny. Adui bet kocha to wabet konde. Ok ne ka samoro albedo makosa maduong' manyalo timo. Ni ng'ati ma makosa. Ma watimo. Kuom miyo tiko. Mano ok makosa. Mano tij mayot. Kata odhi ling pi. Odok e tije mong'eyo. Ma ok ma. Tije mong'eyo no kadwa wacho. But odok e tije mong'eyo. Ene mwadwa yudo tiko. Mondo koko rumne kech koko yudo to pod odhi paro. Ni do yudi do loyo. So wadwa yudi mondo wayombe kasto upe otimore nade rumo. Manyiso ni en masa moro bende koro chalo ka ng'ama bende ji winjo Kisumu East gi sani. Nekech en gi yawuoyi moko matin mokasore godo to giwuotho ka gi kacha. Steve samiringo kendi ing'eni ok ing'e kata ringo matek kata ringo mayot. Nikech koro un ji adek ang'wen neno kiyombi e kimedo muya mar timo mar ng'wech. Adui pod wuotho kende. So omiyo paro ni Kisumu osedhi. Kisumu East ok dhi. Nyisa gimoro ka ne wan kacha ne wan e liel moro kanyo liel mar mane koro Adui ne iko yure kacha. Director mar broad base mane luongo ni Makamu nochung' mosidhe ni ne makoro isekawo Kisumu East. Ng'ata madwaro kony kata basari odhi ire. Makamu en osiepna. Makamu nyalo wacho anything mondo oyud gima odwaro. Ok nyewa ng'ere kode nyoro. So wacho mar Makamu mano ok nyal chache. Ng'ane jo Kisumu East olony. Nwayo kaka nawacho ginto papo wuo. To maka ne jo Kisumu East. Ok nyal bet. Kore ni nano nang'o. Inano ka papo wuo to Kisumu East odhi. We wambe wabua wuogi. Koro wang'eni margi wuo machal nade. Marwa wuo machal nade. Pani kanyo koro dhi kiro ni pogruok maber. Dongi neno ga bunge. Joma yiege ma wach nei. Joma ka yo koko goyo kata joma moko chako nyisi koro joma okwede mabo wachi kata koko wuok mopogre adi. Wambe wan gi koko wa makawa wacho to we adui be nyaka joma winjo mare be kata jidhi mane mo mi yiero mane mo mi ji campaign mondo ng'eni jogi mang'eny so joga wan wang'eni ni jo wang'eny and gima nyalo loko pachgi be okwane sai ke jogi gi badui timo adui wuoya wani ng'eni watimo to jopiny dwaro gibitimo ok wuoya ok wacha wekech ka wach to be wang'eyo wacha be wacho ni wang'eyo gi gimo nego wachi gi samo nego wache. So mar adui gi ng'anene mar ng'anene ok nyachandowa mar Makamu owacho kamano Siaya wacho kamano almost all over. To ODM dongo sire osiro ng'a Makamu nyalo siro adui. Wadwa no sire maber kabisa. Wadwa no sire mo mi tiko. Omera Raila ne ni ka. Steve Raila nobiro kibos ok no wacho gi chien. Nobiro kala mochung' kibos moidho wi mesa manoketne mogone aya motieko wechege. Maling'ling wacho ni Raila gi Shakil ne gin osiepe. Koro samoro Raila ne nyalo konye kipeny. Kasto konye kipeny to we chama ne hinyore. Dong manadie dong ne gin osiepe. Osiepe to ne gin osiepe nikech Raila be emosiemo ne ji Shakil.
ka Shakil ikelo mondo bed mayor Kisumu ka. Ne antie, no Shakil, no election. Kata die election no dwa bare, mano yier Shakil bedo mayor. So gima ne Raila oneno kuom Shakil maber no, ji oseneno East. So kata Raila maduog lokre, wabiro ipenje penjo, so ang'o mani kele? Kaka wuoni kedo kode no rach. Mano penjo ma nyaka nodwoke, an rach koro konya dwoko. Gima ne oneno mano miyo kelo Shakil no, jo East oseneno. So mara adui ng'ama dhi sire kata jo ODM sire ok buogwa. ODM to ng'a Kisumu East ka. Moro mokere mopogore ang'wen. Wadhi timo ang'o? A divided house. Ok nya chung'. E mbele wasema koro wang' wuok wadwaro mbele. Ineno ko teku mar ODM chal ka gima koro onge. Onge, ODM onge. Moloyo Kisumu East. Jakom en ng'a? Inge jakom ODM Kisumu East. En ng'a? Gin ji Par ng'ato wacho pache. ng'ato jakom gi timne. So ka gidhi yiero ok oti maber mariek kodgi. To wakawo Onder minyiera siasa. En siasa nyisa ka ni wach miwacho to ng'eyo. Of course. Gima dhi nyiso jopiny wang'eyo, jopiny giwegi go bende ong'eyo, ok gikia. Ok gikia na diwino nitie. Mopogore gi siasa Onder. Japiny ma utiyo ne ja Kisumu East. Eto dwache en mane? Japiny pod ohero Shakil. Japiny pod ohero Shakil. Ma kata ma yande wawacho ni mondo wabene gin mana gidagi. Shakil no ma otiko ka mar ODM. Mome ng'at machielo. Shakil wuon wuoto ne weyo moko ni en koro weyo odhi dala. Ne watame. Moko ni ok we. Wadhi ir japiny mana japiny modwoko dala. Wabiro dhi mayom kabisa. Chakre chieng'no koro ok onyal wuok. Japiny no biro tamore. But sani to wadhi achiel ni to wadhi. Wadhi go matek mapok ne wagoyo nyaka nene. Mondo achiel no timre nade orum. Koro wigi ni go rita gitimo introduction gi rita. Higa machielo wabiro kata gikaw pap gidhigo. Wang'e ne comments mon godo kanyo kurom gajwang'. Wang'e ni kata be waseyudo ka ndie ote ma wanyalo somo na japiny kanyo kurom gajwang'. An ka giluongo ni Lilia Alois wacho ni network ero kamano maduong' ahinya. Kaeto an gi Johnny Walker wacho ni giro nyango ne ber wadonje. An sani dawa thiedhore nyaka tarik 10 dwe mar 9 2027. Yes. SHA osechulne MP onge term limit. An nyango ni gi kucha gi odwa te. Mano japiny. Mogo no konyo ji kabisa. Wan no konyowa ka wan gi liel. Kendo welo na ng'eny kabisa. Ne warwako welo maber. Mano japiny. Morino ore wacho niya, pi madonjo e udi dak wuoye kose dago skul ok en Kisumu East. Konyango wuon mogo, weuru keto ni mogo itero e liel kende. Odwaro water kanye skul. Ni pi donjo kanye dago. Dago skul. Dago skul. Ok mando report monego wacha kata wadhi to wang'eyo. Donjo e skul. Skul dago to en kama swampi. Ma kata sama ne wanyiewe ne en swampi. In fact ne wanyalo yudo loka machielo mopogore kanye ne wanyiewo. To wasekedo gi gineno kabisa mondo mwapong'e gi maram kama mondo to pod pi biro. But skul hie to ng'awre gi malo. Ako wacho ni pi donjo e skul e classrooms mano to pogore gi laro. Ei kano. Dago en ei kano. In ing'e kaka no chal. Ko wacho ni e class mano to wakawo atwa. To mano pong'o laro mano to nyalo tamo kaka wuowi sani. But wan ne waolo maram. Awacho ni kik weuru tero mogo kende liel, teru gi moro matin. Kaka ng'o, ne watero salad. Tiyo we salad. Sama ne watero salad, ne watero bandi achiel. Gi salad, gi kata sukari matin. But koro ji neneno ni mogo ni onego bi mabup. Koro ne wawe salad, to koro watero bandi adi. Ariyo. Salad ugolo oko. Koro mondo, nikech ji dwaro mogo mang'eny mondo ginyon mogo. Koro kwamegi. Kimiyo ng'ato gimondo koni salad ni, miwa uru mogo mabup. Ne waweyo. Mago gik mawuok kuom jopiny.
An gi Ariel Ojanya Masare wacho ni Shakil Shabir am 25 bila break. 20 mwanyono ne. Koro wameda beach. Giromo ga kodwa ginyiso wa ne to tam wanyiso ni marwa ok to marwa 5. Kech tuko ni wakalo igni machien kucho. Marwen abich 5 times. Kech wadhi chama ngwen. Koro ma wadhi chamo mogik. Wambe wayiere gi mondo wawene gi yiere ng'ato machielo tine gi. Mano to wadhi timo. 2032 wadhi weyo. Gino bende samoro oganda moko wacho kata nabedo kande kaachiel kod achiel kuom jogo mabende koro dwaro tend Kisumu East, ne giwacho ni en gimo maber mondo omi koro mheshimiwa owene jogo matindo bende koro donje e telo mondo kelo lokruok manyien. Owuok gi joma tindo go ombulu. Ok inyal wacho ni ng'ane we tidwa dhi go ombulu. Joma tindo go wuogo odhi go ombulu mondo ogol Shakil Shabir. To joma tindo konde to magi mwapuonjogi. Koro en gi tich mar mondo olok fach jogi. Wayo krach wadhi we 2032. Gini gidwani, en odwani wawe sani. Mano dwaro mar ng'ato wuon. Nikech onenore no tin, en ema koro nego wene. Owuogi joma tindo wetene mondo gidhi gi gombulu. Tarik dwe mar 8 kamwa chomo ja 2027. Gibia. Wan wonge gi problem. Ka jok Kisumu iso wacho noromo. To wadhi dhi dala comfortably. Ok wanyang'ur. Igni 20 ng'ane kimiya meya. Koro goli e 25th one. Be ng'ur. Wano kwa nyang'ur. To kwa nyaringo wawe gima jok Kisumu iso bedo kamiyowa. Nikech nitie gima gineno momiyo. Gimiyowa. Onde seche moko nyalo bedo higni 20 gi nikech mheshimiwa osebedo e siasa kuom ndalo mang'eny. Koro ng'e kaka ogoye gi malo. Onge malo. Ja independent go gi malo nang'o? Ja independent ok nyal go gi malo. Jo party gi ema nyalo go gi malo. Onge go gi malo. Ma en ombula ching ka. Ja independent onge kamoro midhi go. Independent en in gi japiny. Party ema Raila ni malo kucho to ng'iyo kaka udhi. En ema nyalo wuoyo gi ng'ato ni landi. But independent mar gi jopiny. Ng'ama wang'iyo mogik seche go en agent marwa e debe. Urito debwa maber. Mano to. So waonge ng'ato malo manyalo konyo onge. Independent en tich matek ka ok japinye mojok ni teri ok inyal dhi yo mayot. Kech mokwongo finances en in ng'ama bulldoze no bende mana japincha. Onge ng'at machielo. Onge ng'at miwuoyogo. Ki ng'ato koro dich. Sani koro wadhi dhi yiero. ODM gibiro 2 gibiro 1 wakia. But ODM no dhi bedo gi ng'ato. Wakaw for example no buru ema koro ng'iyo. Oburu dhi monitor kaka gik moko timore. Ando nyalo dwaro ni mondo gajre mondo gik moko timore kaka odwaro. Ruto be the same. Odhi timo kaka odwaro mondo dogi. Mondo joge be odonji. Wan waonge gi ng'ato malo. En wan gi japiny. Mondo kora penji kan nikech in ja independent tende ni neutral. Yes. In bende achiel kuom thuondi mag Luo nikech iseno kaka telo ka achiel kod siasa ma Kaluo ni bende isebed kigoye. Yes. Nyiswa ni to chama maro ma ODM nene kodhi kama nade ka achiel kod oganda Luo. Steve, ka wuoye gi pacha, to kanyalo wacho ni ODM dhi maber. Nikech ot manye nitie yawuoyi 10, to yawuoyi go bare 4 odhi kocha, 6 odhi kocha, odno ok ni maber. Mana achiel. 2, ok anyal wacho ni ODM ni maber, nikech ka ODM odhi kaka odhi no, modonjo UDA kaka neno odhi no, ni gin e broad based government, ma gionge gi candidate manyalo dhi bargain. Donge ka jogo wagi nyalo dhi bargain. Kech gidhi ka jok mose kaw chuth. So kama ginyalo dhi bargain koro onge. The moment ma gisedonjo kacha, ni gin koro gigo to tam ne Ruto ne. Ruto dhi manyo joma moko ma bende odhi bargain godo. Jogi dhi bedo kaka jo UDA. So onge kaka ginyalo bargain. Kata gima giwacho ne gidwaro sirkal mopogo diere. Odhi pogo diere ni gin gidhi kelo jadi. Tek ng'eyo ni gidhi kelo jadi. So Raila ne yudo nikech en bende odwaro bedo president. Koro giwuoyo at that level. To koro sani waonge. Bagimbe giwacho ni gionge candidate mar bedo president. And then you fail to understand ni ng'ato dwa bedo deputy president. To wacho ni gionge gi candidate mar president. Deputy president nigi qualities madwa chalo gi mar president. So the moment we say wacho ni ionge gi qualities midwa bedo go president, then ionge gi nyaka qualities bag bedo deputy president. So jawa hinyore kendgi yo moro ma an ok ane kaberna. So giro ODM no to ok ane kobet maber. Onyalo dhi molal.
Kwachomo kosedonjo ot kaka donjo no magi onge gi kaka gidhi bagin. Nitiere konchiel modonjo ot, nitiere konchiel mawuok. Ineno ka paro mane ma bende samoro nyalo bedo maber. Puoth mane? No, ok inene pa jomodonjo ka joka koro ok dhi bedo jomowuok e ODM koro ok dhi bedo ODM kuma gidhi dhi. Though ne en ot mar ODM mane onego bed achiel. But gima ng'e ni ODM koro ok strong kaka ne en sama ne en gi joge ma koro keka. Kech mago be jok manye medo man ombulu to gi voice ei ODM. So adier mar wach en ni ot momukore ok nyal chung motegno. Mano ok wanyal wuondore ni wawuondo kata buru kata wanga. Mano omiyo anyisi ni kata mane thurwa kae ODM nyalo yude matek kata mana governorship. ODM nyalo yude matek ka gidhi gitimo yiero ma galagala. To gi candidates mwaneno kage gi ODM dhi yude matek. Inyalo yomb ja ODM Kisumu ka. Maler kabisa madong kata ka gikitimo zoning no to ng'ano nyalo biro kata gi independent to yomba kata ka different party to yomba nikech jopiny dhi timo dwachgi. Jopiny dhi timo dwachgi. Kech ok idhi biro nitie ng'ato midhi konyo. En in gi japiny. Koro in gi japiny nyaka ing'e gima idhi wachone to gi gima inyalo timone. Nono to kodhi bedo mayot Kisumu ka. Ya wacho ni kawuono. Ok en gima yot. Gitime nomination maber mondo gimi ng'ama jopiny dwaro. Mano to governor ma Kisumu dhi bedo ja ODM. To ka gitimo yiero magalagala to gionge presidential candidate ni Ruto miwuoyo kuome gidhi neno mbulu kae. To kineno nikech broad based tijgi ma bende samoro gitimo maber ahinya en mar sero ne Ker William Ruto ombulu ma bende apani samoro Ruto ne nyalo neno ni omako Nyanza mapek kabisa. To gino manotimore mar Linda Mwananchi limbe mane gitimo kande mana gin bedo go ganda mathoth cha. Bineno kama nyalo miyo ker bedo gi to moro amora. Ker ok nyalo bedo gi to moro amora. Kech ker no timo gimoro e Nyanza kae. Ma kata ODM ni koro tamre ni koro dhi. No dhi yore. To ker oseyudo yo modonjo ga Nyanza. So odhi yudo mbulu Nyanza kata ODM nitie kata ODM onge. Nikech ose soyo tiende. Kendo ja UDA dhi bedo abeda ng'ama mabe ji dhi adhiya ire gi chir mang'eny. Nikech en Ruto tutam kamoro amora ja ODM wero ja piny ni bende wero. Koro ka dipo ni ODM dhi timo makosa moro ni koro nodwa timore dakika mogik to Ruto dhi chunga joge tineno ka ariyo adek dhi adhiya. Then ombuche modwaro bodhe yude kech dhi bedo matek ne jowa mondo koro giwach ni koro ok en tutam. To nye gisewero tutam ka. Ne gisewero tutam. Koro tek mondo dhi wach ni koro ok en tutam. Mondo explain gino madang ne japiny idhi kwani ng'ama tuo. Kato giweyi kanyo and then ji dhi yudo gik ma giwacho ne jopiny ma gi understand. Jopiny dhi gombulu ni Ruto. Kech jowa gi osede ma giwacho ni wan Raila wewa e sirkal koro kanyo ok wawuoge. Kata last minute ibiro ni koro ok en tutam. Ina ng'at machielo koro mopogore gi ng'ama nyicha ji neno. Ma gima japiny onego ng'e gi sani. Of course. Kama wadhi Ruto dok e telo. Ruto dhi daka ne. Ka joluo mane otuone ma ok omiye kata chielo osedok ne. Igeni jaluo ni nok ogone Ruto mbulu. To Ruto osetimo achiel ariyo adek ka. Momiyo ido Kenya ka the common mwananchi wacho kucho ni Ruto tutam. Ng'ama ne ok gidwar. Omiyo kanyo to nitie wach. ODM nyaka bed abira motang' chuth. Kokamany kuom gajwang' nikech sa ka thuolo makende magoniero kamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo nagi TV adundo jaluo med kete mane chunyo nagi TV kuom gajwang' kama pod wamedo kelo ni kacha jotelo mopogore opogore kendo kwago mbaka e weche gumotonore kaachiel koda siasa nikech sa erokamano kuom kete mane chunyo nagi TV erokamano ne joma bende ne tok kamera kaachiel koda cameraman mara ma isudo ka iluongo ni Felix Omondi kaachiel kod Medusa machindo ni iluongo ni Nelson Mandela Okore wuod Ofunyu Jerusalem. Kawatie ko akaw thuolo makende mondo mi ma kamera mari. Erokamano. Adwana go erokamano ne jo-Kisumu East kuom tich ma gisemiyowa mwasebedo kwatiyo negi. To adwana land negi ni kwaweyo chiwo basari ma chako osewuok mag colleges. To jomose gone gi simu kata jomo winjo lendo ma ilando mar SHA mondo gibi gi gik midwaro go mondo wadhi wachul negi pesa. Mheshimiwa oseikore kabisa mar dhi chulo ne jogo pesa
manyol luonge gine. Omiyo wakujiso jok Kisumu kamoro amora ma gintie, ng'ato ka ng'ato odhi oting' photocopy mar ID ne, ondik namba ne mar simu, ondik pesa mochulo SHA, obige e office. Gi documents mamoko ma nitie mitoka manye lando kama. Gibi giduto mondo odhi ochudnegi. Mago jowa ma osemiyo waloch gi jok moseikore ne mondo watinegi. Ka wantie gi mwese gi jowetega te mag CDF ma Kisumu East. Amosogi ahinya kendo amor kodgi. Gimiyowa tich mayot nikech ng'ato ka ng'ato timo kaka dotimo mari owuon. Mano en gima ber. Onge ng'ama idhiro eka ti. Gichiwore te, ng'ato ka ng'ato timo kaka onego tim. Agonegi erokamano ahinya kendo ajiwogi ni gidhi med mbele gi tich machalo kamano. Erokamano maduong' ahinya kuom Gajwang' ka thuolo makende magoni erokamano Jakom kuom yudo thuolo mare makende mondo michop kendo wago mbaka. Erokamano maduong' ahinya ne janeno machunyna gi TV kokamano nikech sa ka thuolo makende magoni erokamano maduong' ahinya kama ne tai chenro ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1. Koro yiena go simbe moko 2 3